Ma Migori ojiw mondo pidh bel e sechegi ma koro nitiere lokruok mar kor lwasi kaluwore ni bel en kodhi matimo maber kata kinde ma koth tin. Jojuma lerono mathoth. Lokruok mar kor lwasi simiro ka koro thiro chendego mag pur e pacho kae. Moko kuom kothe mane timo maber e gwenge moko sani koro ok tim maber nikech koth mathoth kata oro ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. Mayos mionyuongo mag jopur mathoth osedok piny e kauntis mathoth kaka kaunti ma Migori. Piny owacho ka otenore korego mok mago mag piny owacho sani temo kete tim chenrogo mag pur ma bende nyalo miyo jopur nyuongo maber e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. Ere kaka wanyatimo agriculture mamiyogi ohala mamiyogi ohala? Puonjruok ma kawuono ne wayudo en mar regenerative agriculture, kaka wanyalo rito puothewa ma wayud yuto maber. Achiel kuom gigi en kaka wanyalo loso yath ma wakuoyo ne e alot ka watiyo mana gi kitungu mar tedo, kitungu saumu, tangawizi gi sabun gapilo mondo mi walos pesticide. E kaunti ma Migori, pur mar bel en achiel kuom mago ma ijiwo kod piny owacho rowego mok mago mag piny owacho nikech bel en kodhi manyalo timo maber kata ka koth tin. E bwo chenrono ma ong'ere kaka Global Labour Program mane ochaki higa mar 2013 e kaunti ma Migori, moko kuom jopur e kaunti ma Migori to ahinya gwengego ma yudo koth matin kaka Subkono Manyatike osudo jol e pur mar bel. Kane program obiro ne warwake nikech nyaka nodonji. Program osemiyo wa choro weche mag chiemo kendo sani koro wan gi chiemo e udi. Wasebedo gi chiemo kendo wasebedo kod pesa kwasepuro bel bendwa ni wanyalo use wayudo chiemo. Wa empower mine man gi ng'ol gi mine ma ok nigi ng'ol e yorego mag pur mar bel. Wayudo ni mine obedo hindered gi cultures magwa ma ok ginyal puro ber. Tamogi nok gi pur nikech luwore gi warango nyaka ni to seche ma gine dwe ok dwar mondo gidhi e puodho nikech iwacho ni bedo ni gidhi e dwe wang'o cham. Wayudo kama ni onge gima dwe gi bel kaka giromo kamoro achiel. Jopur ma oting'o jende, mine kod jogo modak kod ng'ol maromo 100,000 igeto e bwo chenro mar pur mar bel e kaunti ma Migori. Program mar pur mar bel ni en o target ng'ano endo man gi interest e pur mar bel. Onyalo bedo en kaka an machung'ne. Grube bende odil godo ka grup moro chokore kaka jogo mong'ol. Ka opogore kod pur mar bel, jopur bende ipuonjo kaka ginyalo puro ka gitiyo kod mbolea molos nyadala kaachiel kod kata yath manego kute cham magiloso giwegi. Puonjo kaka wanyalo loso compost manyiwa. Ber manyiwa ni omedo ndhadho e puodho kendo ok orum piyo. To berne ni tuoche ma mbolea mar chemical chakelo ma athiedho kaka kayongo ogole puodho. Kaeto fertility bedo malong' e puodho moloyo mbolea moro ma wanyiewo e nyaduka cha. Mar nyaluo ma waloso ni inyisowa ni en obudho e puodho ndalo mang'eny to onge side effect. Piny owacho rowego mok mago mag piny owacho wacho ni ka opogore kod pidho bel ma ichamo, jopur bende koro nyalo pidho bel mathoth ma giuso nikech chiro nitiere. Jojuma, Ramogi TV, Migori.